osechalo nade mar piny Kenya kae kirange kod pinje malibamba ya kaunti mo Mabe ma Migori uchiegni ahinya kod piny libamba mano ma Tanzania lwasi mar kono kata kono ni sani gin ga chenro nade magi mago mag tokiero ndio weche mathoth anya kirango kama piny Kenya chunge ka ipimo kata kod pinje maoko ahinya mantiere Afrika ma ugwe kata East Africa ka. Erokamano ahinya Cleo, mokwongo nyaka wayiere ayieya ni nitiere migao momi ja ohala to nitiere migao momi sirkal. Man is very important. Every country ing'eni ushuru chalo pesa miji chule od ng'ato midakie. Manyiso ni jo Kenya ka mondo midake piny miluongo ni Kenya nitiere migao momi ma nyaka timre nade nyaka ichul. Koro one thing mondo mi japiny ma piny kucho owinje malong'o wacho ni kidake oda panga nitie responsibility momi mondo timre nade mondo tim. Manyiso ni odno nitiere mondo mi bede odno nitie bill mar sitima mabiro bire, nitie bill mar pi mabiro bire, nitie bill mar sewer cleaning mabiro bire. Koro magi duto e responsibility momiwa kaka jo Kenya mondo watimre nade wachul ushuru. To king'iyo malong'o ibiro yudo ni compliance rate mar jo Kenya machulo ushuru mondo mi odni obed maber ibiro ni compliance rate is about 55 to 65%. Manyiso ni mokwongo kapok wawuoyo kuom migao mar sirkal onego wang'ere ni wan jo Kenya be wan compliance bwachulo ang'owa bwachulo ushuru manyalo tego odni. Ing'eni ka un e flat un kata tenants 50 to ji 10 kende ema da chulo rent to at the end of it you expect ni landlord ni o haya ni ng'ama timo laundry o haya ni gik moko duto bed makare. Migao mokaw gi ji 10 tek marach kaw migao mar ji 50 mano nego timre nade mano nego chul rent. In short kopo ni compliance rate wan piny to migao mwa expect kuom sirkal biro bedo ma yom nikech wan kende ma ok wa comply. Koro mano is one responsibility manyaka wakaw kaka jopiny. To nitie responsibility ma wamene sirkal. En pesa ni ento kwa choke maber. Uto un gi migao mane mar tiyo gi pesa ni mondo mi pesa odu kuom johala. Be nitiere migao kata incentives ma sirkal osekaw mondo mi okony johala. Koro kwa ng'iyo ohala mar Kenya ka unlike other neighboring countries nitie ga tax bands kata layers manitie. Ibiro yudo ka corporate tax ma ing'ado ja ohala resident company ibiro ni Kenya ka corporate tax en ga 30%. King'iyo neighboring countries ma chalo kaka wan ing'eni kwa compare East Africa dongen mana Kenya ka wan gi Tanzania wan gi Uganda to gi Rwanda. Burundi be ni kanyo. Koro kiyudo wachagi corporate tax ibiro yudo ni en ga 30 ng'enyne en ga 30%. Except for apani Rwanda cha ema margin mare is a little bit lower. To king'iyo moro machalo kaka pay as you earn. Pay as you earn ibiro yudo ni apani Uganda mare ma 40. To wambe ni wakelo margin moro ni nitie 35% ki earn more than 800,000 per month. Manyiso ni kwa compare generally tax mar Kenya ka ok rach ahinya. The only thing en king'iyo tax to GDP ibiro yudo ni marwa to ni malo moingo the neighboring countries. Mano the ability marwa mar choko pesa mwanyalo rito go economy than borrowing. Manyiso ni tax to GDP ko ni yudo ni en malo manyiso ni pesa ming'ado wa ni malo mano be nyaka gine to en ga gi pros and cons. King'adi pesa mamalo en nang'o igolo migao mar kwecho borrowing oko. Manyiso ni you can finance it on your own. Koro an kang'iyo lwasi mar ohala anyalo wacho authoritatively ni nitiere migao ma Kenyan government osekaw to nitiere moko magise man gi nyao manyalo miyo ni pesa pok obedo lwet japiny. Pesa ing'eni en liquidity iwinjo nikech nitiere migao minyalo kaw ma mid term gi long term ma short term kata por ibiro ni kata man initiative ma Kenya government osekaw pod pesa onge lwet johala gi sani but ging'iyo ni mbele ni kuro be wanyalo yudo yot moro. Mano gima nyalo ng'iyo gi sani ni ere migao ma sirkal osekaw sani manyalo yomonwa ohala in the near future. Ang'o ma miyo ohala bedo mayot? Mokwongo en cost of energy iwinjo. Be ginyalo yudo bech sitima ka en processing company
kata mana overhead be ginya yudo bech sitima no kata bech power e yo mayot. Number 2 en infrastructure. Nitiere ng'ama nyalo kata golo chambe e puodho mondo mi ochop kata e chiro is a big problem. Be nitie migawo ma Kenya government osekawo to improve infrastructure machalo kaka yore. Iwinjo?